Jodak ma Kitui nyoro nyoyudo thuolo mar riwore gi jolendo mag Radio Musie kaachiel kod kambi mar rego mogo mar Joy Millers e boma ma Kalundu e kaunti ma Kitui. Jodak mar alworano noyudo thuolo mar wuoyo gi jolendo ma gihero ka bende ne giriwore kodgi e nyasi mar tedo gi mok kambino. Ma bende nobedo thuolo makare ne jo Kitui mar oro mos ne wedegi kanyo kokalo kuom radio no. Kambi mar Royal Media Services osebedo gi thuolo ma kamagi e kinde ka kinde mar duoko erokamano ne joheragi e kor gwenge. Ni soko ya Kalundu, Kitui Town na Musie FM. Siku ya kutembelea mashabiki, kuwaona mashabiki, kufurahia na wao na mashindano ya kupika kafagara. Tunafurahia sana kutangamana na watumizi ama wale tunaita customer wetu wa unga wa raha, na tunafurahia na tutazidi kulisha nchi ya Kenya.